Watiyogo e sirikal Ruto nyaka 2042. To wachna ne ni Willis manie TV no ni an ok anyal riwora gi jo Mount Kenya nyaka chieng' atho. Ing'eyo ni gima adwa koni, ka nawacho ni demobilization. Sama i demobilize, be identify gimidwaro ni mondo iyudi ne jopiny. Koro ibedo open minded ni koro kadhi mbele, ng'awa manyalo tiyogo machopna gima adwaroni. Ma in king'iyo gini. Ma awacho niya. Ng'ama nyalo chopo. Ema koni, ema duoki. Kapo ni Ruto nyalo timo gi wach thieth, dhier gi somo, tiwacho ni odhi chopo gigi, japiny moro amora dhi yudo. Kapo ni en Wanjigi, kendo Nyamori wuoyo kuom Wanjigi ka, nyaka wach wachni maler. Sama ne Wanjigi support Raila Odinga, Nyamori ne support Uhuru Kenyatta. Then odhi o support William Ruto. Ka Raila ochung', koro dak owuoye e wach mar Wanjigi. Raila ni ng'eny na wuoyo Nikech support. aa, wan wawuoye wan Kapok wawuoye ochopo ka Raila. 2017 gi 2022. Nyamori mineno mobet kani. Ne support William Ruto kendo ne campaign ni Raila ng'ama rach kik gone kura. Sani owe wuondowa ni koro en ema oyudo msalaba ni en ema koro Raila ng'ama ber idhi guri. No di campaign jakom. Mano adier makende kik oping. Kata ka no support e 2007 to 2017 gi 22 ka ng'ani nok dwa Raila owe wuondo jaluo. Raila ne rachne. Raila berne mana kawuono nikech Raila osetho. An to Raila ne berna chakre ne nyuola. Nyaka sama nonindo, oluonga mana ni nera. En to Raila ne rachne. Owe wuoyo e wach mar Wanjigi gi Raila. Kata kane ji dhi e lend jakom, Wanjigi nok odhi ywago jasiasa miluongo ni Raila. Nodhi ywago osiepne. Ma kirango kata pichni kane ji nitiere dala, en ema nowuotho gi family mar jakom. Nikech to him, Macha was a friend. Mo support mondo obed president kata sama okuyo wadgi mane Uhuru ochung' president. Sama Nyamori ma jaluo ni to support Uhuru. Nyamori ma ni odhi o support ki Ruto. Raila to ochung' president. To gima duong' matemo wacho mok udwa winjo en ni we wacha awacha na support Ruto. Wach niya, maendi e gima dwaro mondo okel ber mar japiny. Mae e gima Ruto ochung'ne. Owuoyo e weche mag akia ni ndara molos akia ni Mfangano akia ni kanye mokwongo. Sani Kenya kae kidhi e towns te duto, towns te. Onge town maler kendo moger ma wiye ler malo Kisumu. In terms of just infrastructure, what a basic town should have, onge. To gima watieko ibo yude gi sani. Igeni jasiaya To gima duong' an be aja Kisumu nonyuola Kisumu ajareru. An ajareru. Onyuola Kisumu So, town. ang'e Kisumu Asomo moloyo. asomo Kibuye mixed. Onyuola Russia. Adongo Nyalenda Railways. Asomo Kibuye mixed. Ang'e Kisumu kawuoyo kuom Kisumu. Onge town maler malo Kisumu. To dine bed ni ranga ranga ni infrastructure molosi ni mondo wach ni koro jodak maber. Jo Kisumu de gin e gi the highest happiness level Kenya ka. To sani kidhi Kisumu, kata kadhi Kisumu sani, wuoth tek e ndara. Ka ji onge pesa, dhier, ondie i ji. Koro inyalo loso ndechni miwachogo duto. To ji onge gi disposable income e ofukegi. Koro loso loso ndara no ok odagi, lakini rangi e wach mar ofukoni. Koro kuom wan Josephine wapogre kodgi. Wawacho niya, jo Kenya gi osehinyre ahinya sani higni 13 mag Ruto gi Uhuru gi. Manye yo minyalo kelo negi nafuu e ofukegi. To sama wacho joluo mondo demobilize, ing'e ni for the last 60 years, wasebedo e lweny. Lweny ma always inyiso ni ng'ache adui. Gima wuoda ni osiepna ni temo timo. Ni okuyo e adui. Okuyo e adui. Ah ah. Werango wacho ni kabila moro en adui mari. Wach ni adui mari en tuo, dhier gi fuwo. Mano makamu ema wacho. Lakini Koro, winjo ni- koro mage ma kiserango tiwacho ni koro en yo mane mwanyalo en policy mane nikech dhier man Kenya man kaluo iyude nyaka e piny okuche dhier man kaluo iyude nyaka e piny jo Somali iyude nyaka e piny jo Mombasa dhierwa en dhier mar jo Kenya duto koro wawachuru siasa mar ni loso policies ma ka wawacho ni waduoko 16% VAT wagolo wakelo 5% sales tax en gima dhi affect ji duto Ok ochuno ni koro nikech ja-Kikuyu onge godo ni eka Joluo boyude. Ok wabi wacho ni duke mag Joluo kende ema iuse kamano, to duke mag jo-Somali ok use kamano. Iuse kure te Mano e kamano. gima nadagi. Jowa ochimo